Ramogi koke weche mag ohala wadhi weche mag yiero mar duol mar okinde pacho kaendi LSK mabende gi sani koro duoko mage gin mago mosebede lela ka koro achiel kachiel watudre kod Chris Owino mano wasingo ni obobedo ka watwak godo kaka chenro gi dhi nyime nyaka chop giko mare. Chris, erokamano kuom chaki tudri kodwa kendo oimore tok gomba ka ang'ichwelo. Chris, inyalo lero ne onagi kata oganda luo ng'ata maneno kamoro amora nitiere ni yiero ne obedo machal nadi, duoko chalo nadi, to ginang'o minyalo wacho no nyaka gi sani? Chris, ka iwinja, erokamano kuom tudri kodwa kendo apenjo mani nyaka gi sani nwawere kodi saa achiel kane pod itimo kweno makoni kod kocha. Gi sani duoko chal mosebet, en ang'o matimore gi lak seche gi gino minyalo yango no? Watemo tudre kanyo kod Chris Owino apani weche mag tudruok wa ok chop makare, kata kamano ok wadhi wuok kanyo nikech kanya manya ok oyude duoko gi lak seche gi nikech en kama bende odiochieng' ma kono yangore ni historia machielo chako ndikore ka ng'at ma bende koro bedo jakom mar duol mar LSK dhi bedo kendo miyo kama en miyo mar ariyo kendo en ng'at mane en jalup jakom mawuok e telo. Osebed kitimo campaigns koni kod kocha ka bende wach ma kama endi ne en yiero mano time gwenge mopogore opogore pacho ka kendo duoko no wuok kuonde mano timie yiero go. Miyo gesano watudre kanyo kod Chris Owino koro winja mondo miyo nyiswa ni chal nade. Ramogi, Odhiambo ma kawuono en odiochieng' ma riwruok mar okinde pacho kae osebedo karito kod siso nikech odiochieng' ma kawuono gidhi yiero jakom manyien mar riwruok mar okinde e pacho kae madhi kawo kar okil kamalo ka Eric Dheuri. To ler mwaseyudo nyaka sani en ni Faith Odhiambo ma en jalup jakom riwruok mar okinde pacho kae ema sani otelo. Makalure kod ler mwaseyudo en ni odong' mana thuolo matin to idhi yango Faith Odhiambo kaka jaloch e yiero mar kom riwruok mar okinde pacho kae. Kalure kod ombulu mwaseyudo en ni Faith Odhiambo otelo kod ombulu maromo 3,000 gi wiye, kendo ma osemiyo achiel kuom jogo mane gilarogo kom makamae machiegni Peter Wanyama ogoyo bade piny kendo yie loch ka owacho ni oyie loch ni Faith osekawo. Okabe wacho mang'eng an kod Faith Odhiambo mabende sani koro ema otelo e ng'wech mar laro kom riwruok mar okinde. Faith, nyaka sani duoko mwayudo en ni nyikwa Ramogi iwinjo nade? Gima nyalo wacho ni adiera ang'iso Nyasaye erokamano ndi. Kawuono nochako maber to Nyasaye be otieke maber. There is a lot of excitement and also anxiety. Everyone is waiting for the official announcement. What we can just say is Nyasaye otelonwa. Members make LSK botimo gitimonwa maber, gigonwa kura umbulu maber ma watelo ndi. Kura ngiso gi erokamano kendo erokamano ndi. Utimo gino. Kinde mang'wech ma kamae ne chakore, bere ne in kod geno ni idhi kawo kom mar LSK? Nwang'eyo ni nwatelo, lakini gima nwakia ni nwatelo nade. To be nwaluoro ung'eyo seche ma upango wach kura ikia kaka gik moko nyalo timore, ka gik moko be nyalo kethore koso minyalo kwal kura. Ng'eyo joluo seche moko waluor ga kich. Inyalo ng'eyo ni ukawo bas kudhi goyo kura to iwinjo kendo ni ang'o manotimore. Koro ma odhi maber, ji notimo voting quite well. The process was easy. At the end, there was a bit of fracas in Supreme Court with regards to voting time, and some were locked out. And there was that fear even that your votes have been locked out. But at the end of the day, Jesus has done it. Faith osekawo gini manyiso ang'o? Ka ineno the vote difference and about 800 to 1,000 votes. I think kata kano duaro wacho ni amayo reconcile that difference mantie. But all in all, gima wacho ni agoyo nero kamano be kichu concede chon. To gima wacho ni arwake
wamak lwedo watim tich ne members of Law Society of Kenya. LSK duong' moinga, LSK duong' moingo wate. Wanyalo bedo piny, wanyalo timo tich maber. Wantie gi geno ni PSP agenda bo konyo LSK bo ensure ni wa rebuild the Law Society of Kenya. Koro ang'ise ni wabi wabed piny, wati, wa ensure ni members omor gi tijwa. Ponono ni olandi kod IBC e seche mabiro ni ine jakom manyien mar LSK idhi bedo okil kamaloka mamiyo mar ariyo bedo jakom LSK bang' Recho Omamo. Iwinjo nade? Awinjo maber, ndi ang'iso Nyasaye erokamano. Gi all the members mi kokil maneno chung' koda gi members mi LSK gi wuok te gi gona kura. Awacho ni from all over the country so much support. Anyalo wacho ni an okil ana candidate of members of Kenya. Kich gite gi wuok in large numbers gi gona ombulu. Gi reassure gendo gi assure ni their candidate Anyathigi, and they have said it's time for a female leader to take over, a female leader who is capable, who is competent after the task. Faith is a tio jokombe ariyo mag LSK, jakoma chon Nelson Harvey kod jakoma sani wuok e tich Eric Theuri. En gigo mage man isesomo e kind jotelo ariyogi, to en kit telo mane ma isingone okinde ma pacho kae? Anyalo wacho ni telo mar Harvey nena more loud and robust in terms of how he expresses himself. Gimana hero kuome and the number of PL cases mwanenwa timo e boy. Then very passionate about the rule of law. Kind ebo Eric gimana wacho ni na learn is how to work with people, bring people together. Put the different interests together and see how you can work as a team. But all in all, I thank them for those learning experiences under them. But my leadership style with the faith style, there'll be a bit of fire sometimes, but there'll be collaboration and listening to other people and seeing how we can work together. Kapok awe dhiyo, achiel kuom midhiero ma okwako riwruok mar okinde pacho kae en mano miwacho ni jogo mawuondre ni gin okinde to gin okinde, ka achiel kod weche mag koso tiyo maber kod omenda kata ywayo investors ma development partners. En ang'o minyalo singo ne okinde e botelo mar Faith Odhiambo? Idhi timo ang'o mar neno ni jogo mosebedo ka wuondre ni gin okinde to kawo pesa kuom jopiny? Idhi timo ang'o mar tieko wach makama? Gimadhi wacho ni wabo bedo a bit more robust, and in terms of how we will crack down, we will ensure that all round the different chapters and branches some members of the public wabo ensure wadil kod gimaberni. Okwadbiyene such members to continue stealing money from the members of the public. Ketho nyingo kinde e pinyni to be ketho wach tich newa. And so what I can affirm and confirm to all members of the public is that LSK will ensure we stamp out all of these quacks. We'll work closely with the different offices of security to ensure that we have a proper crackdown, and also work with the office of the DPP to fast-track any prosecutions against such quacks. En wach mane mogik minyalo nyiso onagi nyikwa Ramogi mane ni sani Ramogi TV ka achiel kod okinde ma pacho kae? Gima wacho ne okinde teni wangis Jani ma LSK ochako under the leadership, God willing, of Faith Odhiambo. Akwayo ni wati maber. LSK will be member-centric but also public-centric. We will look at ways that we can work together with members of the public to protect their interests, as well as build a law society that not only this country can be proud, but also the nation. Erokamano. Erokamano Faith, erokamano ahinya.
Ramogi Mano Faith Odhiambo jakom riwruok mar jalup jakom riwruok mar LSK ma bende en achiel kuom jogo ma olab gi ndong ne kom LSK kalure kod duoko muhiu ma waseyudo eni Faith Odhiambo emani ong'ala manyime mar bedo jakom LSK mar 51 kendo jakom LSK mar ariyo mamiyo e pacho kae kama okwongo ne en Recho Omamo poni olande ka jakom LSK manyien udhi bedo jakom LSK mamiyo mar ariyo e pacho kae kopogre kod kom mar LSK kom machielo mabende okinde ongote wangi mokalo e yiero makama en jago madhi telo ne kata madhi chung e lo LSK e dur mar joyang'ad buche pacho kae mano Judicial Service Commission mabende jakom masani ma LSK Eric Dauri ng'iyo kom makamano ka ogeno mar yudo loch kendo chung ne LSK e riwruok mar ukinde riwruok mar jong'ad buche Judicial Service Commission mopogre kod mano ukinde bende ne oyiero jogo madhi chung e kuku maduong kata Council of Ministers mar LSK ka achiel kod jogo madhi chung ne migepe mopogre mag ukinde e gwenge aboro mapacho kae koro ka aduogo ire kar miyo nyikwa Ramogi weche manyien en ni nyaka sani Faith Odhiambo ema pod otelo e ng'wech mar laro jakom riwruok mar okinde pacho kae kendo ng'ano mane luwe machiegni mogik Peter Wanyama osegoyo bade piny ni oyieni Faith oseloye manyiso ni gima warito en mana lando Faith Odhiambo kaka jakom riwruok mar okinde ma 51 ma pacho kae bang' ng'at mane luwe machiegni mogik Peter Wanyama goyo bade piny. Pod wagoyo tach kaka e log tich maduong' mar okinde ma LSK mayudore gi Tanga Road e kadak mar Lavington. Wabiro miyo nyikwa Ramogi lergi achiel kachiel nyaka seche ma idhi lando duoko mogik kod duol mochung' ne yiere pacho kae IEBC. Erokamano Chris Owino nyakwa Ramogi winjo achiel kachiel kowuok kuom Chris Owino ka achiel kod ng'ama bende koro wacho ni warito mana lendo nikech ka ng'at mipiem godo machiegni osego bade piny matiende gino oloe kata ihinge then achiel kachiel en gima koro wachore kanyo ni koro jaloch wanyalo yango en mana rito mondo koro yang kod IBC puoch gi pak ne Faith kodhi bedo miyo mar ariyo mabedo jatelo mar okinde pacho ka bendo wacho kanyo gik mogeno mondo mitendo biotim ka okaw komno kendo kose yange ne okil ma pacho ka to kod ne Uganda jo Kenya. Pod okwatiko gi report machal kamano kech pod biro mi kaka olandi kaka duoko beto kod gigo mobro wacho tok mano. Ka wuok e weche mag Faith, wadhi e sigana bende kochakre kawuono chieng' tich ang'wen to bedo gi thuolo mar yudo mane Ramogi TV sadek mar otieno. Kawuono wan gi sigana mar Hezekiah Oyugi. Hezekiah Oyugi Ogango kata OPC kaka nong'ere. En achiel kuom jogo mane humb gi lach e loch mane osenindo Daniel Toroitich Arap